Oyaore, arwaki ahinya e mbui mar Luo English Dictionary. Kawuono wadwa twak gi Governor Alfred Mutua mane dwa puonjore dholuo. Koro noorona oboke moro mondo asom, mondo en be odhi osom. Koro adwa somo to wawinjo kaka owacho gi dhoge. So Governor, wach kama. An Governor Alfred Mutua. An Governor Alfred Mutua. Akwayo jotelo wetena. Akwayo jotelo wetena. Mondo owe bedo jodong aich. Mondo owe bedo jodong aich. Kendo giwere gi siasa. Kendo giwere gi siasa. Masa ka sa. Masa ka sa. E kindegi. E kindeni nitie chandruoge modhuro. Nitie chandruoge modhuro. Sani nitie corona. Sani nitie corona. Ochumi be rach. Ochumi rach. To jomoko manok. To jomoko manok. Ema yako mwandu. Ema yako mwandu. Ka jopiny to pod omoko. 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 E otodo mar dhier. E otodo mar dhier. Maliyo. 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 Hey Governor. Maliyo. Maliyo. Sawa. Sani ojende onge tich. Sani ojende onge tich. Koda pesa bende onge. To kata pesa bende onge. Sani e kinde ma jotelo. Sani en kinde ma jotelo. Onego many kaka ginyalo golo. Owinjo omany kaka inyalo gol. Sani e kinde ma jotelo onego many kaka. Sani en kinde ma jotelo owinjo omany kaka inyalo gol jopiny e chandruoge. Inyalo gol jopiny e chandruoge. E chandruoge magikale. Magikale. Ok en kinde mar dondruok. To ok en kinde mag dondruok. Ka ilaro kom mar siasa. Ka ilaro duong' mar siasa. Governor, let's say that again. Ok en kinde mar dondruok. To ok en kinde mag dondruok. Ka ilaro kom mar siasa. Ka ilaro duong' mar siasa. Good. Manyo pesa. Maino pesa. Maino pesa. Pesa. Gwandruok. Gwandruok. Gi thuolo mar ketho siasa. Gi thuolo ma jotelo ketho e siasa. Mag akwede. Mag akwede. Thuolo ni de gitiyogo e gero kembe. De gitiyogo e gero kembe. Ndechni. Ndara. Kod jiwo yuto mar piny Kenya. Yuto mar piny Kenya. De koro Kenya ni mbele. De koro Kenya ni mbele. Wan jopiny, wan ema wahinyore. Wan jopiny, wan ema wahinyore. Jowagunda nopidho. Jowagunda ne opidho. Jowagunda nopidho kuomwa akwede. Jowagunda ne okuomwa akwede. Jowagunda nopidho kuomwa akwede mag dhoudi. Jowagunda ne okuomwa akwede mag dhoudi. Kendo mano e gima wasike. Kendo mano e gima wasike. Wasike. E gima wasike. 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 Onge ng'at moseoro kwayo mondo onyuole ka jaluo. Onge ng'at maoro kwayo mondo onyuole jaluo. Mkamba. Masai. Kata kabila moro amora. Dhier ok dew dhoot. Dhier ok dew dhoot ma ng'ato wuoke. Kik wayie jotelo opogwa. Kaluwore gi dhoudi. Ma wawuoke. Kik wayie jotelo opogwa kaluwore gi dhoudi ma wawuoke. Kik wayie jotelo opogwa kaluwore gi dhoudi ma wawuoke. Jakenya en Jakenya. Jakenya en Jakenya. Wasiruru lwedo ir jotelo madetim dwachwa. Wasiruru lwedo jotelo madeo dwachwa. Jotelo man gi paro maliw. Kendo kod chenro mar bero yutowa. Jodalawa osetug kodwa moromo. Good. I hope you enjoyed that video and
If you're new to this channel, please subscribe. This is a channel that translates Luo to English, and we have very many videos you can watch our channel. It's luoenglishdictionary.com. Otherwise, for now, Oriti.